Walando nutho mar mama Caroline Atieno Goro manotimore tarik 18 dwe mar Ang'wen higani e kar thieth ma Kenyatta National Hospital. En jaod Pastor Goro Ongoro Isaya mar Bahati Ministries Roho en ler. Ringre ni Kenyatta Mortuary Private Wing igole chieng' tich abich tarik 20 dwe mar abich higani ka itere ode Kayole ae to noter ringre e kanisa Bahati Kayole ka ilamone bang'e nokowe Ndhiwa skul adek chiro adek e gweng' mar Kamolo Opedhi. Iknotelie kod jadolo Assistant Cardinal Morris Aganda kagikonyore kod jadolo Geoffrey Odhiambo mar Bahati Ugenya kod jadolo Barak Agai mar Bahati Uganda. Ikne biro bedo tarik 20 dwe mar abich higani Kamolo Opedhi. Ne waheri mama to Nyasaye noheri moloyowa. Nind gi kwe min ji.